Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech wawacho ga pile pile ni ngima en mwandu. Seche mwacho ni ngima en mwandu wawachango. Wawacho dendi duto te chakre tad ni wi nyaka e itiendi piny. Weche mag mental health, weche mag adundo, weche mag chuny, weche mag tielo kaka iwuotho, weche mag fuoni mopogore opogore. Kenda mor mokalo ni wenda osechopo. Achiel nitiere Kisumu ta achiel nitiere boma ma Nairobi ka. Abo chako kod wendo na mantiere e boma ma Nairobi ka. Obonyisa ni nyinge nga, obonyisa ni en wuod kanye, obonyisa ni olonye weche mage kai to kawuok kanyo tadhi achiel kachiel e gwenge mag Kisumu. Wendo wa ma Kisumu bende oken wenda ahinya en oken laktar to en okil Kamaloka. Tieni ni kawuono mantiere kod jalony kod okil Kamaloka en chenro ma ok yot kata matin. Machiegni penj laktar. Anyinga Dismas Ochieng Nyang'ute, an Wood Seme Kombewa. Tija en jalony e weche mag wich, mag paro, counseling psychologist. Amora ahinya mondo wa riwre kendo kawuono waloso e weche mag keny gi kaka gitudore gi weche mag pacho. Manyiso ni keny bende okenena keny ka nitiere tudruok ma en godo gi pachwa ma ponono ni tudruok ni ok ber ahinya to nyalo kelo chandruok e ngima kaachiel kod e keny ni. Kamano. Ok ang'eyo ka Kisumu waseikore, director na biro nyisowa to kapok watudore kod adwa ni wadonje twak achiel kachiel wabo tudore kod wendwa mantiere Kisumu bang'e matin. Tudruok mane mantiere kind weche mag paro kaachiel kod keny, mental health kod keny. Mental health gi marriage. Magi gin gik moko ariyo mopogore kendo gik moko ariyo motudore. Gipogore to gitudore. Gipogore kendo gitudore. Nikech e keny, keny waloso, keny en ji ariyo madongo ma obiro odak. And kaka kuma wa ae, keny ma pod walose en mar ji ariyo ma chwech gi ote mang'owa opogore. Dhako kod dichuo. And sama wacho kamano magi jok moae miechegi. Nyako a korgi obiro dak korang'owa korgi wuoyi. Ma gik moko ariyo madongo nyalo timore kachiel ni keny nyalo bedo ni en e gimoro amora makelo ni mor e piny ka. Nyaka nadonje keny antiere gi mor mapok nayudo. Machielo komachielo bende nyalo bedo ni an nyaka nadonje keny pok ang'eyo mor ni en ang'o. Koro jok mayuak e keny gi jok moko bende matemo ang'o ma celebrate mantie gi mor nikech gin ang'owa gin e keny. And keny en iwacho ni lawo ywach. And lawo ywach tiende ni en gima oting'o gik mabeyo, oting'o gik matimo ang'owa maricho bende. Koro mago e gik mwabiro loso e kawuono. Kaka keny nyalo miyi mor gi kaka keny bende nyalo bedo ang'owa e gima miyi kuyo mapok nodwaro yudi. Mapok ne yudo. Iwinjo jalony Dismas. Wadwa wuoyo e weche mag dangni mag paro kata weche mag paro kaachiel kod Kenya. Olero maber mokalo ni nitiere jomoko manyaka ne gidonje keny onge ber, onge mor, onge kwe mar chuny kata mar paro magisebedo godo. Chandruok mage ma jogi kelo kata ma jogi nyalo yudo e ngimagi. To bende nitiere jomoko ma Kenya osemiyo gi mor mang'eny, osemiyo gi gibedo complete, giwinjo ka gimor kendo giwacho ni adier maa e gima nadwaro to maa e gima yudo. Tiende ni nitiere bende gimoro mabodhi nyime e kit ngimana, e kit ngimagi. Amor mokalo ni wendo wa ma Kisumu oseikore en okil Kamaloka kaka nawacho ni machiegni okil Kamaloka e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Nyajimo. Asechopo. Arwaki. Awinjo laktar kawuoyo. Jalony kawuoyo. Kendo support gima wacho. Keny gi berne kod rachne. Koro kendo dang ni giwuok ka koro rachni neno. Temo hope ni jalony biro nyisowa kama koro rachni nene. Mondo koro koko wanyis mine wa kata chuo ni gine. Ni koro to gini dhi marach koro nyaka lose.
Moro kapok wachopo kanyo nyalo nyisowa ni nyingi ng'a kae to gimomiyo wantiere kod okil Kamaloka e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono wang'i weche mag paro, weche mag mental health, weche mag dangni mag paro ei keny. To wantiere kod okil Kamaloka nang'o e chenro ma kawuono, inyalo leronwa matin? In law, married. And a legal thing. Wakili pay a big attention to keny. Kech kude nitie moko ma traditional to ma legal nyaka sign contract. So ne kawuono wan gi ng'ane wakendore. Koro tinde tiwacho ni moko dhi traditional, moko kendore kanisa, kata kendore arus. Koro en a legal contract manyiso ni nyaka lawyers be bede, wakili be play a role. Erokamano ahinya ma keny kidieny mar keny mar Kamwistei okil Kamaloka mano kaka in ok recognize kata ok iyango ponono ni ng'ato tiere kod dangni mag paro e keny ma kama. Koso mati nyalo wacho ang'o? Ma ji oroma roma to ji ochako dak to nyithindo oyudore Kamwistei. No, moko bedo maber kaka laktar owacho no. Moko ok rach Kamwistei to kata ka Kamwistei no gimok tining'e ni issues be biro. Ka idhi register nyathi e school kel marriage certificate. Kidhi timo ang'o kel marriage certificate. Omiyo nyaka koro en important kiteno ng'ato. Jo kanisa ong'e, jodala ong'e, nyaka ibed ga legal document, ibed godo. I remember kata friend moro noncho luonga chieng' moro kanopenja ni dwaro legal document to nodhi tedo chondi mane ogionge legal document. Cause en important manyiso mine bed ga legal document mo manyiso ni ng'ani idak go officially kendo idak kode legally. Koro kata ka en mar kanisa moro timonu koro gine minyalo golo ni marriage license wane kanisa pastor mano sign. Kamano to chief mano sign marwa nie kamar tradition. Mar wedding being either pastor do sign o kata ka kamano to odhi ka iluongo ni dio edi authorized person manyalo timonu mano iro. Di bed gi document emo nyiso mine mang'eny ni bed gi document. Tino ni gech kama koro kata ka koro tho biro makidwa pogi gik moko. An ting'ane mar abich tionge paper. To nyako mama mar achiel mane odhi arus ni biro mai gimoro amora. Omo nyaka ibed go kata in dhako mar abich bed gi ni ma nonyuomore gi ng'ani chieng' ma kama mae kalataswa mane kalataswa mane obedo signed. Manwa Mama abende en kidieny ma bende yawo pach joma mine kachiel koda ka joma chuo nikech ponono gimoro timore idwa ni dhine okil Kamaloka ionge document ionge ranyisi moro amora kata traditional Kenya nyombo mano dhi dala bende onge chief noko sign gimoro kato gigi bende nyalo mi dangni mag paro bang'e ka gik moko setimore mamoro kaka kori nyalo konyo nyalo bedo mateka. E seche mowacho ber kachiel kod rach kadugo iri jalony nyawadi Smasa ber kachiel kod rach thothne mathoro bedo mang'eny en ber e keny koso rach e keny. Anyalo wacho no pogore. Tiere jok ma kaka no odonjo e keny giyudo gima ne pogi te mang'owa ok ne giyudo piny ka. To nitiere jok mabende kata ka dendegi neno ka chako nyunyo to en aina gimoro mineno anana ma minena nena. Yeah? While nitiere jok moko bende ma nyaka nodonj e ang'owa nyaka nodonj e keny ochako timo ang'o e kaka mor norumone. Yeah? Momiyo bende king'iyo kata kwaloso kawuono kama koko ng'eny moingo dak kuom jok ma dak ok dhenegi maber. Okay. Kama koko ng'eny moingo e keny bende te mang'owa onge. Iwinjo. Koro ne jok ma keny ok dhenegi maber cha ibiro yudo ni koko ntiere mang'eny kabisa. In fact kata mana derruok giri jok ma kawuono kata mosenegi kata jok ma nigi ng'ol kawuono
ng'ol moyudo e keny. Koro ng'at ma kamani biro yudo ni mane guru mwawacho ni en ber keny ok otimo ang'owa onge gimoro amora mondo. To ok orum kanyo. Odhi nyaka nyithindo ka nitiere nyithindo. Mibiro yudo nyithindo template ma gintiere godo about marriage. En marach kabisa. Mibiro yudo ni owacho ni an kar keny no ang'owa marriage ok atimo ang'o ok adwar winjo e gimoro amora. Yeah? Then komachielo bende nitie jok ma nyaka ne gidonje marriage otimo ang'owa weche korgi dhi maber kabisa. Gi okang' mane jalony Dismas ma ng'ato nyalo fwenyo ni nyaka bed ni keny ni ok odhi koda maber. Monyalo fwenyo ni keny ni po nono nadhi kode nyime kaka neno dhi ni to ng'ol kaka ni wacho cha nyalo bede kata tho nyalo wuoke kata songa nyalo bede. Onego bed ni irito nyaka ndalo med sudo mathoth koso kogigi kar kanyo monego bed ni fwenyo ni gini koro rach onego achak manyo kony. To po nono ni chako many kony. Thothne en kony kidienye mane timanye kanye. Anyalo wacho ntiere duoko ariyo e mae. Ntiere onego bed ni kata kapok ng'ato odonje keny. To seng'e nang'owa ni mae gima ok dhi tiyo. Iwinjo. Like wanyalo kawo cases ma kore ka ji ng'ere. To nyako dhi limo wetete mang'owa. Ogoyi kumidhi limbe limba kata kapok ochako dak. Mamago gin flags, red flags. Manyisi nang'owa mbele ok tim ang'owa ok ber. Mang'eny jok ma wayudo ni gin violent. Gin sasia e keny. Ok gichako bedo sasia mana ka usetimo ang'owa kusechako dak. En gimoro ma kane ng'ato oyawo wang'e chien kucha to dinong'e. But unfortunately ng'enyne sama ji ng'ere ka iyudo ni pach ji onge mbele. Ma in kata ng'ato goyi tiwacho ni ng'ane ohera mang'owa ma ogoya agoya ta here. Onge hera miloso gi goruok. Mamago koro kanye momiyo wacho ni en gima inyalo nene sama ochakore maka ng'ato gima kamano timore kapok ochako dak. Mago red flags nonego bed natimo ang'owa mae ng'at ma onego ane kaka timago agonyero. Gan ng'enyne bende ng'eny ni ji donje keny ka samoro onge preparation maber. Gimiluongo gi Kingereza ni premarital counseling. Ma ji okong'e wedegi mabeyo. Iyudo ni ng'enyne wa focus mana ni bende intie gi HIV. Basically en mana mano kende. To gik moko personality type ni en ang'o. In ang'o girima like the other time nwaloso about child. Ntiere let moko mane sekale kitin. Mago information mabeyo kabisa sama ji dwate mang'owa sama ji donje keny. To ng'enyne yudo ka kanyo wa uma ji uma kamano. Then machielo bende ntie warning signs mwanyalo neno ka koro ji osetimo ang'owa osechako dak. The moment ma ntiere gorruok nitiere pogruok mang'eny. Yeah? Nitiere ineno ka expectations gik manomiyo wadonje keny. Samoro ok timre. Yeah? Ma pogruok ng'eny moingo gima keto kanya achiel. Mago bende nyalo bedo warning signs ni gik moko ok tim ang'owa ok beyo. To magi gik ma ka ok wachiko ne itwa ema wang' tho wuoke kata ema wang' ng'ato tim ang'owa iyudo ni oyudo ng'ol mane ok otimo ang'o manoonge go. Then nyithindo bende wacho ni gikone iyudo wacho ni an onge gimoro mama senena ang'owa maber e keny. Ng'ata miwinjo ka en negative e keny en tiende ni mano nyalo nyisi chien ne kuma oae kaka timo ang'owa kaka chal. Nyathi manokelo akela maber ma onge koko e kind jonyuol ka jonyuol nitie gi koko to ging'e kaka giloso ma ng'ama bedo positive kabisa about keny. Moro wasebedo kod jok ma odongo e positive kata families mantiere kod kwe kachiel kod weche miloso mak mana ni sigand ng'ato ka ng'ato thoro ga bedo mopogore. Inyalo bedo kata ni ng'ato nonyuol modongo e kanisa kata jonyuol gin pastor kod weche makamago to ken kango donje keny to yudo kopogore mang'eny kendo pogore mabor mokalo. Ma inyalo wacho ni ang'o mano shape gima timore keny ni koso matene na hawi mo nyalo wacho ni hawi marach.
Ng'enyne hawi to onge hawi marach, hawi gimoro ma kwa wacho hawi onego bed hawi maber. Ing'ene magi ji ariyo. Ng'acha oa kore kucha gi en oting'o obiro ka gi gimoro amora. Ogangore gi meke. Ogangore. Ya? To ng'ani bende nitiere kae, nitiere ka. Then nitie influences mang'eny. Nyaka mar osiep. Nyaka mar kuonde misete mang'owa, misede midake. Nitiere kata gik moko ma samoro nodonje wiwa kabisa. Yo monego bende ka in wuoyi tiwacho yo midago kang'owa gi dhako ni dhako nyaka tim ang'owa nyaka igo. Dhako bende kucha wacho nang'o an kaka nopuonja en dichuo ok en ng'ama itero mos. You know gik moko kamano. Koro en ng'ama riembore. Yes, riembore gore to dhi. You know? Koro gik makamago nyalo loso pachwa kaluwore gi yo ma watimo ang'owa ma wa manage godo keny marwa. Wantiere kod jalony Dismas, wantiere kod okil Kamaloka wa bende e studio wa ma Kisumo. Owacho kacha ni keny mora mora ber ka nitiere ranyisi manyiso ni ne untiere keny kata udonje keny. Nyalo bedo sei ma oket kod chief, nyalo bedo sei moket kod ng'ata mopuodhi, o nyalo bedo sei moket kata gi padri kata jadole kanisa manyiso ni keny ni ne nitiere. Maka po nono ni gimoro dhi marach to nitiere kamichako godo. Po nono ni onge gimoro amoro okil Kamaloka wacho ni tematek ibedie gi document, ibedie gi gimoro manyiso ni intiere keny ni. Wabo make mana gi kanyo matin. To ponono ni neno red flags. Kaka jalonyo Dismas owacho, kapo kidonje keny ni kata kisedonje keny ni idhi timo ang'o? Mondo mi kik ibed kod dangni mag paro, mondo mi kik ibed kod songa, kaachiel kod ng'ol. Kidieny mar ariyo, kik bay nyako Ramogi ajwang', kik isodi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Ramogi. Regulation occurred through Gimilong public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pilo wacha. Mia ne ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma ero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno, mana Ramogi TV.
dang'ni mag paro e keny. Ipimono kacha ni nitiere ranyisi mang'eny mokalo makineno kata kapok idonje keny tinyalo chich ni gini to kata dwa donje to moro ok onyal kelo na ber ahinya kata onyalo kelo na ber ahinya. Ni wachonwa kacha ni lweny, koko, winjruok tin mokalo ok urome wach kod weche makamago. Mago gin gik makineno kata kapok idonje keny kik ikawgi e yore yem. To ponono ni sedonje keny koka lweny lich kata koko ng'eny kata ineno ka onge winjruok e dhok kata e paro. Neno giti sedonje keny, samoro nyithindo bendo sedonjo, kata nyithindo achiel, kata nyathi achiel, kata nyithindo ariyo. Okang' mane monego beni kao ahinya gi yor sheria, emomiyo abodhi achiel kachiel nyaka okil kamalo kawa e boma ma Kisumo. E yor sheria, onego beni ng'ato luwo yo mane, kata budogo ir jalonywa, ni kapok odhi mabor ahinya to onego beni timo nang'o. Ere gima onego beni timo kiseneno ranyisi gi e keny, ponono ni sedonje mandalo sedhi. Waking'eni ka sheria kako ibiro yirwa ni in gi problem gi jaduong to kuri wachonwa to jaduong be wacho to inyiswa gima wapenji chango midwaro kecho kabi kuri ni we jaduong in minyisa ni jalony otama adwa wecho kata adwa ni kata dwar ng'ama nyalo konya mondo wuogi jaduong kata koro kokwa koni kare un gi pastor when you psychosocial support when you see ni de kama undizi wogi your church kata niti psychosocial support go ema ogini ngini you're ending a marriage like gimoro mani uchako to kodo rumo abruptly nyalo moko nti nyalo bedo salvaged koro wapenye ni tang'ombe dwaro ikoni wakili gino romana koro mbiane kaka nyalo konya court monda ngi kaka nyalo wuok to wan ko usually wako ni beda tema ne matin to most social wako ni mani dwara formula mo nyalo dago jaduong makoro okugo koko to gima be timore sani aneno ka jalonyo wacho choni ngi ne nitie jogam mane dhi check background mar ng'ato matim ka nyako ni kama wuini kama to tinde to jiromo school jirome town moko be ok ter kara jaode dala jaode ok dwa dhi dala koro winge mane ng'ane no nyombo ni nyithindo nitiere koro mako ni mago wadog back mondo watema step back mondo ang'e ni ng'ama idwa nyuom en ng'ama nade ka ok idwa wuoyo gi baba nyis mama aseyudo nyako machalo kama kata baba ayudo nyako wuoyi machalo kama dwa nyuom kama to ka koro ka en mama maber kata gi baba to gioro ng'ato kuno gidhi gi limbe mondo gidhi gi lim jogi to kichaka yudo ng'ato to chako daka to ngini moko be osebedo ba gio daka ma be onge problem to ka problem osewuok to kik iriti nyaka ng'ato ng'ad lweti kata unegru ngini nikech ku negru ngini koro achiel dhi lo to ng'ato achiel dhi jela koro kara nitie nyithindo mukete problem koro ka osedo ni ka nitie sign moni okunya dak to sinyiso monwa mondo wacho ni okawe nyithinda ngeni nyithindo go meki kendi gin gi enge jaduong kod koro ngami wegi go ni be wuon gi ok obi nego ni nyithindo ko tami to dhiyo di chaka moro to nitie group moro be ma ok ber particularly mon ma ok onyuol gi feel ga guilty all along to ngeni moko ok realize ni jaduong probably be marach eno okine koro kara ko timore gik moko bari richo ka to linga o mani en ni koro o weni en morach koro kara ko jaduong riembi kasa riembi makara gimoro mi ingo ongi koro ngini self worth be mon nyaka bed go nyaka be ni an ng'ani aromo go kasebedo ng'ama ng'ongo anyalo weye madhi abed kenda to mon moko ni ok timre koro mane ma koro kelo tho to kelo ng'ol to kelo gik ma jalony wachogo erokamana ahinya kapok wachopo kanyo jalony Dismas kapok wachopo kanyo makori wacho ni oyo gini nyalo kelo tho gini nyalo kelo chandruok makama wantiere kod yore mage minyalo tem jole godo kata minyalo bawe godo nikech thothne ka ji donjo gik moko kaka keny wacho ga ni kaber to nyaka tho ema pogu kaber koro kapok wachopo kokil kamaloka mwacho ni okil kamaloka ni gini otama adwa ni mondo mi awuogi yore mage monyalo timo mondo mi wajole kata gigo mwanyalo timo nikech iseneno ranyisi gi duto te mabende podang' ibro mulonwa.
Erokamano. Apane gimaduong' nitie kamoro mawacho ni sama ne ji donje keny ka ne uchako gi kanye. Omulo kamoro ma ji donja ruba ma in ikawo ni ero wachako dak to gimoro amora mochakore mayot ng'enyne bende rubete mang'owa rumbe yot rubo mayot. And then sama waloso about marriage marriage en opogore kuom oganda ka oganda no ma samoro wacho ni it's highly cultural yo ma waneno go keny kaka jodhowa opogore gi samoro kata kaka oria kawe neno kar wantiere gima wawacho ni sama ji okendi wamedo wat to ng'enyne sama ji obiro dak kanyachiel e kizungu wawacho ni jogi oriwore to the major loser en ng'ama miyo nikech owe ang'owa owe joge korgi kucha gosiepege te to biro ku samoro challenges ma bende nyalo donje kaka mar nyathi onge ok oyudore and it is good ni okilo kele ni most of the time up to 60% ma nyithindo onge iyudo ni ikawo makosa ng'ama miyo emisiemo gande ginete and then korwa rach kabisa ibiro nyisi nyaka kaka nibiro tema ng'owa nibiro pong'o cho while ng'enyne en gande ng'ama dichuo ma dichuo koro yo ma ikonyo godo achiel ni sama ji donjo e keny wadonj gi wich ni ang'o ma idwaro e keny kae ang'o ma oketi kuom ang'owa kuom ng'at ma koro utimo ang'o mudagodo ne expectations gi en ang'o udonjo ni watem dak higni 2 koso higa 1 koso wadonjo ni wadagi and then gimoro bende ma silent ma samoro ok wabi yudo wach ma mondo wawach ni sama miyo donjo e dala cha it is fortunate or unfortunate ni tinde nyiri ohero kama ok odhi yude mother in law ma wuoyi ma onge min gi ibiro yudo ni kuongo dhi moloyo mantie gi mine gi chate ma iluwore gi ng'at mabiro kong'e ni mama in law en ng'ama rach but silently bende mane gima tinde timore oko ka ni thoth nyiri dwaro donje keny kuma mother in law onge mang'ama koro ofano to koro bere kabisa ni competition onge to sama nyako odonjo e dala silently ma ng'ama bende biro odhi thego or otieko relationship mara miyo gi wuode gi nyathine miyo mar ng'iyo ma bede kind mama gi nyathine ma ng'eny mine unconsciously ka ok ging'eyo gineno ng'at mobiro cha ok kaka ng'ama obiro loso dala obiro ka ng'ama obiro kawo nyathina odwa no control nyathina odwa ni mondo mikoro to thoth ne joma mine ok ang'eyo kapo nono ni en gima rach mondo mi joma mine opar kama nikech ma en nyathini ma en ich mani ting'o dweche 9 ma en nyathi midhodho ma en nyathi mipiro ma kata kapo nono biro to nego bed ni en plus ang'o mi thoth ne wafil ka gima tiere gimoro ma imayi kata tiere gimoro ma wuone nitie kako obet gi nyige gi kucha ma ibiro yudo ni nyako kogo to lit ne wuon gi moinga ng'owa min gi moingo min gi to wuoyi ni bende kae gi en psychology mabor en gimoro mowuok chien mana kucha e higni 3 nyaka 6 ma sama ng'ato biro ka ma nyako obiro cha oketo ng'iyoni to an end nikech obe koro chako timo ang'owa ochako dak mare oloso family ne oloso family ma ji ariyo ni wuoyi should learn to disconnect ng'enyne gi mamagi that is one to disconnect ng'iyo mane kindgi koro bedo ni an ng'ama duong'
ma bende ochako dak ne kocha, and disconnection here en mar kizungu wabro luongo ni oedipal relationship, ng'iyo wuoyi moro amora including myself. Okawa an ng'ama okendo ma nigi jonyuole gi nyithindo be, okawa kinde mang'eny kata ka nasekendo akel wachna matin, ka nasekendo pod ayudo ni kata mama ne ot kucha, my wife ne ot kucha, to an pod an malo gima wacho kata gi chiwuonwa ni moro malong'o bende tim ang'owa onge. And then ng'at miwe mwalo kucha cha, how does she feel? Owinjo nang'o? Yeah? Koro wuoyi should learn to disconnect. Mama bende nyaka koro ti gi rieko mare, kanyo e kama idware rieko mar nyathini koro osetimo ang'owa, osebedo gi ode, we amiye ang'owa, amiye space. Nyako cha bende gi kor gi kocha bi. Ok ang'eyo kaka ma nyalo kelo dangni mar paro kapo nono ni ng'ama miyo oko wene wuode thuolo ahinya, nikech abro dok adoka kama nantiere cha ma en nyathina, asebedo kode ndalo gi duto te, ok en gima yot bende mondo mi, ok ang'eyo ni dangni mar paro koro dhi kelo gi tudruok mara gi wuoda dhi kelo ne jaod wuoda. Dangni mar paro bende nyalo biro nikech ng'ama dichuo kata ng'ama wuoda chiegni koda mo, ok ang'eyo kaka kanyo bede dangni mar paro nyalo bede. Kata kamano yiena wamake kanyo waduog bang' thuolo machuok, wakuodhe matin e tok tent kapok waduogo. Kik idhi mabor, kik isudi nyakwa Ramogi Ajwang'. Ka waduogo to wang'e weche mag madho kong'o kata kuong' kaachiel kod dangni mag paro e keny. Kik idhi mabor. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo, wanacheki moshi wanashtuka Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 sika. Toka saa 1 usiku Master Lighter. Ukisikia na kohoa na rorowa. Stress za mchana kwa redio siku minatoa. Msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype grade Joe Alai. Hype grade Joe Alai. Hot 96. Nyaka kamane wagike no wagomba kamatin kata kamano wabodo kiro kil kamaloka bang'e kik wiwil ni koro wayaw ni thuolo in bende inyalo go simu mondo mi penjo moro amora mag keny kachiel kod dangni mar paro. Kata kamano wamule wach mar kuong kata madho kong'o manyalo kelo dangni mar paro bende e keny. Anyalo wacho ni madho kong'o en achiel
kuom gik makelo koko yangowa e marriage. Yeah? Ma ntiere metho bende kako tudore gango gi violence. Yeah? Ma gilweny. Ma sama ng'ato goyi komercha, mercha becomes an excuse. Kongo emomiyo atimo ang'owa, emomiyo agoyi nyar mere. Ne ok antie kata gi paro mar ang'owa mar goyi. You know? Koro and yo mimadho godo kongo be obiro udondoru, obiro ntiere kata like moko maduogo kata 6 in the morning gokinyi sa 11 12 nikech nometho. Kanyo ntiere problem maduong', onge yo ma minyalo dogo ketego mondo tim ang'owa mondo bed maber. And ng'eny jok ma bende neno ni bet gi koko e ot machopo kama gipogore mana ni ng'ani kokone mar kongo kose metho to keta gi koko. Yeah? Ng'eny tin kabisa mondo wayud jok ma wang' ogo okel koko e ot kane en soba. Yeah? And then sama ng'ato go miyo cha yudo ni nyithindo bende timo ang'owa nyaka neno mago, onyalo yenyo, onyalo timo gigi te, you know. Koro and of course ng'amo madho kongo bende ntiere kaka sama rieko wa bende koro dok piny matin. Yeah? Koro magi te nyaka. Iwacho ni seche ma joma madho kongo rieko dok piny matin. Ntie gik mwanyalo timo ma ok wanyal timo kane wiwa ni ang'owa ka wiwa ler. Yeah. E seche ma magite timore, dangni mar paro nitiere ne ng'ama miyo ma samori goyo kata ma ikelo ne koko seche ma lweny nitiere. To dangni mar paro bende nyalo donjo kuom ng'ama wuoro matimo gigi nikech wanyalo loko gini bende. Nitiere mine ma metho to nitiere chuo gi mok methi. Kes nyalo bedo abeda machalre. Ne jagono ma metho bende en bende nyalo yudo chandruok ma wuoye ni to ento nego bende time nang'o, ikonye nang'o. Ji ariyo gi te, ng'ama gocho gi ng'ama goyo kata dichuo ka noso gibedo nyaka paro thaggi. Ng'ato kanose gocho, kanomer, nitie jok manyalo kata tamore ni apana, ane ok atimo ang'owa, ne ok agoyi. Koro guilt moro nyaka set in, nyaka donji, ang'o miyo kongo thaga machal kama. Wantiere kod simu yena mondo mi akaw simu kaeto wadhi nyime. Kik wiwil ni wagomba ka kotenre kod dangni mag paro e keny. Wantiere kod okil kama loka, wantiere kod jalony. Halo, penji laktar? Yeah. Juma alawuyo kodi ma Chris Adeta an Kajiado. Machiegni Chris. Penjo mani an go en achiel madwa penjo jalony. Ni ng'o ka gi dang ni maparo osebedo mang'eny. Ti ng'o ka nyathi osebet kata nyathi osebet e keny. Dan ko bedi to nyathindo ma pod en go en piny nyithindo mayom. To ma nyithindo gi taparo ni ng'ama dichuo kaka an be an dichuo ng'eyo tich nyathi tek. Kata bedo ni gin mekwa wate kaka jalony ne wacho, lakini onge kaka ng'ama dichuo nyalo rito nyithindo ma nyathi maber. Iwang'o kata mang'eny wuok mek nyithindo kalure koda weche inago. Mar ariyo, iyudo ka jomoko be nitie achaka dok adhi aomo miyo machielo koro adago ka nikech koro nosechopo e ae mochuno ni koro nyaka jogi were. Ng'ama ka dwa chando nyithindo gi winjo nogo nyathi mawinjo keses moko ng'ato nogo nyathi negi koro gikonyo ae to wanyalo konyo lang'o seche mwanyalo konyo kata nyithiwa manyiri. Osedore matek ma koro dak ok dibedi. To nyithindo gi bedo e lwet janyuolne madak. Kata chop kama koro kiwango ma en moyango nyathi yango ni to koro aduong' adwa dok iruon. Ok wadhi tamore. Erokamano okonywa gi paro to wanyalo dhi kanye wanyalo kawo hatua mane. Nikech en gima kata an awuon mawuoyo kodi ni gini chando nyamera moro to osekwaya paro lakini asemiye advice mang'eny malure kata nyalo timo ni matin. Anyise ni seche moko dhi ka children mondo mi okaw barua. Nyathi dwano dhi okwal nyathi oneno ni ng'acha be kodhi ng'acha be biro ture koro paro no chandre ira dwani mondo wakonyre. Utimo maber kendo emomiyo ahero chenro mar chenro no onge seche duto mokabed ga koka wich penj laktar. Erokamano mang'eny, erokamano. Emo wacho ga ni wawinjeno ni wakelo jolony mopogore opogore. Ageno ni winjo penjo neno. Kapok iduoke yina mondo mi asome ote moro ka kaeto ang' wadhi nyime bang'e matin wabodo kachiel nyaka e boma ma Kisumu. Awiko wacho kacha ni penj na jalony ni mon machuogi ongego to gintiere gono. Gino donge nyalo kelo dangni mar paro. Nikech seche moko ibiro yudo ka dhako oro chuore nyaka e duka nikech koro en e wuon pesa.
gi kaina gi weche mag pesa bende nyalo kelo dang'ni mag paro ahinya ka ng'at achiel nitiere godo to ng'at achiel onge godo. Wakwongo wachak kod mar jawinjo wachak kaeto waduoge mar ote machuok ne. Erokamano kuom wadwa mowuok Kajiado. Apane penjo mopenjono samoro duokowa yore mage mwatiyo godo mar konyo seche ma weche makamago timore. Winjo ko wacho no osegolo advice mang'eny to ok kony. And a marriage kae ang'eni mano method ma ji osebedo go katiyo godo kabisa. Advice mwanyalo wacho ni en reliable. Ng'at ma mi advice ni en keny ne otimo ang'owa chal nade in the first place. Nitie seche moko ma advices bende wagolo rach advices ni advice wagolo ka ok wa understand ni case gima nyalo bed ni kelo weche gi te en ang'o. Seche moko en mana slight disagreements moko matin. Seche moko en mana ni dichuo omoko ni an dhako ok nyal timo ang'owa ok nyal duoka gimoro kamano. An dhako ok nyal ora e duka for example. An nyathi ok anyal timo gik moko ka ilago. And onego bed ni wang'eyo ni e keny we complement one another. Ji donjo e keny mondo gima ng'acha ok nyal timo atimo ang'owa atimo. Ma e keny onge actually ji onego bed ni romre. But ang'eni culturally maybe wadhi loso e gima kamano. Culture nyiso ni dichuo e wi ot. Koro kang'eyo kama mano wadhi kete kama dichuo e wi ot manitiere gigo ma dichuo onego bed ni timo kaka wi ot to ng'ama miyo onego bed ni timo kaka jagono masire mondo bi odni odhi maber. Bokelo e weche mag pesa mane wamulo ka penjo ma wayudo cha. Pesa sama ji odak kanyachiel pesa mantiere ka onego bed ang'owa marwa. And kanyo ema duokowa e communication e marriage kae ere kaka utimo ang'owa kaka utudoru e weche mag nweng'o sama gini onge bende en gima onge ma ng'ani otimo ang'owa ong'eyo. Iwinjo? Otemo mako adier ni seche moko differences ka ng'ato nitiere godo ng'ato onge godo. Inyalo ng'iye ok mana yor somo yor pesa kende kata mana yor somo sama ng'ato ni malo kabisa e yor somo to machielo ni piny kabisa mano bende nyalo kelo chandruok. E pesa sama ng'ato ni malo to ok walos about pesa wagi mano bende nyalo timo ang'owa nyalo kelo chandruok. Magi giduto te gin gik monego bed ni ng'iyo kendi wuoye. Ok ang'eyo ka koro ma ang' noduokwa ni koro seche ma ji pok odonje keny nikech ni wacho ni kidieny mokwongo onego bed ni ji bedo kod hocho makende ji wuoyo ok pimo mar kute mag ayaki kende to ji donjo matut nyaka e weche mag somo kachiel kod mag pesa. Ok ang'eyo ni koro ka poni ng'ato ni mal ahinya to koro onego bed ni gidonje keny koso onego bed ni gidonjo kato ng'at machielo temo ywa nyawadgi mondo mi okete level modwa ni gibede koso manyalo bedo nang'o. Apani make kanyo matin adhi Kisumu. Adhi kachiel nyaka e boma ma Kisumu. Ponono ni osetem ma okotimore maber. Osetem kaka ne jalony marwa wacho to okotimore otamore. Kidieny mokwongo monego bed ni ng'ato kawo mar ok ang'eyo ni nikech wacho ga ni kapono otamore to ngimani emi manyo. Kidieny mokwongo onego bed ni timo ang'o? Idhi manyo okil kamaloka koso itimo nang'o okil kamaloka marwa? Kidieny mokwongo mar about psychosocial support. Kotamore mano kanisa jo kanisa diwo kanisa bede chama kata chuo bedo nyaka gin gi grube gi koro ng'at mo bedo go step ni mo nyalo pimo ne yawa won ng'ane timo na kama atim nang'o kemi koro mondo chama ni kata ko step ni moro biro wacho ni won ng'ane timo ne kama kiki wuogo ni igo no nyaka bed ng'ama nyalo wuoyo go ka koro tami ma se wuoyo kanisa tamore anyuola ise wuoyo go tamore koko kori biro ira ani biro ira as the last resort magado kora penji manja mama mi biro ni dwarango ti wacho ni bende gima timore ni kiki nyuom ng'at mo ma en so high ma kunyalo yudo kamuro nyako a common ground murome mundu
mondo uket atmosphere maber manyalo bedo ei ot kata ka un gi nyithindo to un gi atmosphere maber munyalo gini iluongo ni ngino nyaka kend be osiep nyaka bed dak imedo go osiep koro mon moko luongo choge no osiepna that's fine en osiepni bende en chuori to be en osiepni to en wuon nyithindi to mano ber koro yudo ka kudak ma ok go koko nikech ka ok go koko to ne nyithindo nitiere to giwinjo to koro una gi ot moro ma ok nyal bedo koro kiwuok ibiro ira to koro madi nyamama koro edwaro ang'o koro giminyise na mabro timo nikech ok adwa ni chiemo chake dok iwacho ni nadhi wuoyo gi lawyer to koro nadhi ni ng'eni okilni mano nyisa ni moda weyi kuma nas agine Amerika chuo mang'eny osenego odhi e court to onego dhako to onego lawyer nikech ng'e divorce be very expensive ng'eni wakili bro dhi chulo wakili kato kuonde moko nitie kuonde moko ma en 50-50 gibedo gine 50-50 to chuo kohero mano nikech ng'eni jomoko wacho ni en mano tiyo to ka kore ni dhi divorce to kore miyo mama ni 50-50 to mama ni to nobedo mana e ot nonge gima notimo to mano ok wang'e nikech nyako ni be notimo contribution mare koro divorce is very expensive wema wakoni nyamama tema ne mondi ka koro tamore to kore bi to kikibi ni koro kikirit nyaka tho kata nyaka ibed rang'ol ni wuon ng'ane nogoya ting'eni be gikmoko be very funny cases mwasetiyo go seche moko iyudo ka ji moko ka chope court ni to gidhi gihagre ma koro ikondo koro ang'o mane watimo ka omiyo divorce law en gimoro ma very very difficult nikech jok mane osedak together ma ging'ere koneno wuon ng'ane to chikore dhi moso kata ikondo I miss you, I'm sorry. Gik moko chalo kama to guoge dhi. Magi we ma inwe ni loss of paper ineno like a fool. Omo mi wapenye nya mama mai gimi dwaro. Mai gimi dwaro adier. To kapod in gi doubt matin to koni tem mondi. Makochopo kama koro. Kama otimore court osechuli pesa, oseloso gigie. Miso loso papers maber kata ko gidoko kata ineno ka giwuok e court hand by hand. Ukingeni mara to better, you feel better. It's a loss. You've lost a case. Ero kama nanya adweni mondo mi wamula ne case adweni wamula ne case mar nyithindo nikech seche ma ji odonje Kenya ok gin ji ariyo gi kende nyaka nyithindo bende nitiere ka seche mochopo makoro gidonje weche mag weruok ayanga gibiro iri kako okil kamaloka thothne nyithindo bende bedo ga kod dangni mag paro nikech ni wase weche mag loss kuom nyithindo kopogore kod mental health mar nyithindo seche ma jonyuol gi opogore legally onego beni nyithindo irito nango bedo protected nango mondo mi gin bende ngima gi kik rochre e ndalo mabiro. Kuni divorce is very expensive. Social workers be nyaka bedie ka nyithindo nitiere. To nyithindo are very funny. Inyalo weche ni in kod to koni odwa dhi gi mami. Kado kono dhi gi daddy. Koro muwacho no kamar gin madongo muwacho ni odhigo ne muwacho odhino ngamo odhigo ne mowe odhigo. To kama tindo to wawacho ni ma potin ok nya dhi gi baba. Manyaka bed gi mama. Ko nyaka bed gi mama. Koro wawe gi mama kanyo ka chiemoro oduong to koro duogo dhi ni koro odwa dhi gi baba to it involves a lot ngini koro family must be together koro dwa split the family to kiseche moko bi ngini nyithindo very fun onyalo kata kono dwa dhi gi nyiek min gi koro magi en ng'ama rito nyathi mong'e nyathi koro mama nyalo dagi nyathi to kia nyathine baba be nyalo dagi nyathi to kia gima trigger nyathi koro ka nyathi mang'ongo to pinye ni jaduong' idwa dhi gi ng'a na dhi gi daddy mang'iyo na tam no koro ema miyo nyathi we min gi odhi gi wuon gi koro wachni divorce and psychological traumatizing financially emotionally omiyo ok advise divorce right away wakwongo ng'iyo ni be inyal kony kenyni bende inyalo kony mano is a last resort bende inyalo kony kenyni
amor kod line miwacho no ni en gima ok onego bed ni ji chope kendo ing'iyo yore mang'eny minyalo kony godo keny ni nikech nitiere gik mang'eny madhi kethore e kore ka. Aneno ka thuolo ema omaya wang'a ka. Ok ang'eyo ni in kaka jalony kwang'iyo weche mag dangni mag paro mag keny ei keny ka awach mogik nikech ng'eno nyalo bedo kata gi lesson kata nyalo bedo kod chenro mar seche 2 to nitiere gimoro achiel mok digomb ni wiwo wil godo kotende kod twagni en ang'o ma diher mondo mi kik wiji owil godo jogo duto temo neno chenro ma kawuono. Gima duong' amako gima okil wacho ma psychosocial support, professional psychosocial support. Ng'enyne ibro yudo ni sama wantiere gi issues e marriage wabro dhi e kanisa and pastors gi bende nitie gang'owa gi issues gi. An kaka ja Catholic jowa moko bro dhi iro pere to pere pok nodak gang'owa gi dhako nyaka nene ma gig ot go ok onyal timo ang'owa chal ne Greek ok understand. Kora pani gima duong' monego wang'e ni many kony kuom jolony. Thuolo emo maya wang'a jalony in achiel kuom gi ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata kaka inyalo yudi mondo mi wakony Kenya, wakony families, wakony nyithindo, wakony ji kik bed kod chandruoge mag dangni mag paro kaka ne wawacho ka. An atiyo gi Amani Counseling Center. Namba ma ng'ato mobiro office wan go office Raila Odinga Mwalo ka Nairobi, Kisumu bende wantie gi office Tom Mboya, Nyeri, Siaya bende wantiere gi office ma mago te inyalo yudwa. Namba na en 723 798 932. Inyalo nuoyo kiye 0 7 2 3 7 9 8 7 9 erokamano ahinya. Inyalo nuoyo gi kizungu 0723 798 932. Erokamano ahinya jalonywa. Ado Kisumu pono ni ng'ato dwa tudore kod okil Kamaloka idhi yudo okil Kamaloka mage kanye to namba ne mag simu kata mag tudruok chal nade? An independent consultant koro anana all over. Namba na kidwara tiyuda 0710 124 08 70. Inyalo nuoyo kiye anu gi dholuo 0 7 1 24 0 8 70. Erokamano ahinya okil Kamaloka Jane, aduoko ni erokamano mang'eny. Aduoko ni erokamano mang'eny kendo amor kuom puonj ma ichiwo e Ramogi TV penj laktar. Okil Kamaloka mar okil Jane kachiel kod jalony marwa Dismas aduoko ni erokamano makende. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Iwacho kacha ni kapok idonje to ng'i maber. Seche mise donje bende ng'i maber. Pono nitiere gimoro madhi kelo ni tho, madhi kelo ni ng'ol, madhi kelo ni songa manyaka chieng'. Mane ma important ni mane maber ni kete ratil mondo mi in owuon iyier. Iluonga ni Ruth Otieno, ne director na Philip, erokamano mang'eny, ne producer na Perpetua, ne jogo picha mawa, erokamano ne in jahera mar chenro ni kete ratil. Pim mane mantiere kod nengo, oriti masane.